Kwaramogi kangeni nyaswa ilongo ne ango wadhi nyime wawere kod mago ma otimore Kisumu adhi ane nyaka e gwenge ma Kisii. Jadolo mara kanisa jokopere bade ma Kisii Joseph Mairura oseyo jotelo magazimio kuom chano ng'anyo magiwacho ni biro tero gi nyaka kar jot mar jatend piny tarik 20 juma mabiro ka gilero ni timno biro kelo midhiero mathoth. Koloso e sikund sekondar mar St. Teresa Zagekano, Mairura okwayo jotelogo ni owe tiyo gi jopiny masani kale midhiero mathoth e konyo gi chopo lek magi ka koro okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo mi owere kod wach mar bago ng'anyo. Bende okwayo jatend piny William Ruto mondo mi oyie otim romo go gai mar Azimio Raila Odinga mondo gilos weche kaka yo mar geng'o tungni manyalo bedo e pacho ka. Maandamano kwa haya mambo mengine ya kufungua sijui ni sava yamepita. Government iko ndani inaendelea kufanya kazi na njaa iko nyingi. Unatumia pesa nyingi kuleta watu 10,000 wache kuandamana na hawana chakula. Afadhali uende parliament upinge hayo mambo, ama uende kotini upinge hayo mambo. Rais wetu Ruto apende tu awaite katika meeting fulani, wakae waongee haya mambo yaishi. Nakoromogi omedo dhi nyime gi weche manyien.